ama moluong sami isolo pach jopiny koro nyaka wuog oko mondo mi wambe wagol pachwa. To mar adek adwa wacho ne jopiny ni sani ende kineno ka budget dhi marach, neno ka ushuru dhi malo, ang'a timore. Kao simbi kionge namba ja od buchi, gochne many namba ne igochne ng'ise nang'o miyo ginani dhi malo, nikech nyoro kan waneno gine magi kalo, gine magi keto kokgi e finance bill ama paro mar chik mar omenda, gine magi kete kokgi. To kiket ng'iyo budget ni dhi some od bura matin ni gine manyaka gikale. Ka gisakale to koro president itero ne tera mondo mi koro en mo kaka en jatend piny mondo mi okete koke mogik. But the final the decision mar approval itimo gi parliament. Koro seche ma gitimo approval ni jopiny nyaka koro beda motegno mondo mi gi make sure ni jo od buchgi timo tich mane watero gi mondo gitim mar loso chik ma konyowa kaka jopiny. Then ngima to dhi bedo matek, mano to gima okada wuondo jopinywa, mano ngima dhi bedo matek. To mondo mi wakete mayot en ni koro nyaka wa make sure ni accountability, wache mag corruption wabede motegno kabisa, wang'iso serikal ni nyaka koro giduok piny weche mag corruption. Kineno ka gimoro dhi marach, obede tend piny mar county ama tend piny mamalo mar national government, koro nyaka wawuog oko mondo mi wang'isgi ni wan kaka jopiny wang'iyo gi wang' makin kabisa ni mondo mi kik pesa mag jopiny lal. Katieko to ago mana kamano ne Ramogi TV, jok mane winjowa mane nenowa kendo winjowa kawuono. To en odiochieng' maduong', koro warita ne sa 9 wang'i gima profesa nitiego e briefcase ne mo odhi dhige od bura tok thuolo matin kowuok sani. Erokamano. Erokamano ahinya Stephen Osedo, wagoni erokamano ahinya kuom biro